To kontie gimoro achiel mimulo kanyo wach mar ombulu ni maembe nosewacho. Nowacho ni ben adieri koso ben haki mara ni mondo mi jomoko matin ji 281 ema mondo riemba tich to joma noyiera gin ji 7 million. Bentiere wach moro kanyo monego non koso mago to mana mbaka mag siasa nikech nowacho adier koro ere kaka ji 7 million nyalo yiera mano jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua to ni ji 281 ema koro riemba tich. To Trevor dong article achiel mar constitution wani wacho ni the people's will can be exercised individually or through elected people. To koro through elected people giema amua kamano matieni elected people gi magin members mag parliament gi pod oting'o mana will of the people mama gi amua ni mondo gitimre nade gi exercise emo mi ineno kaka koro wadhi e gimiluongo ni public participation mabe pod dhi kelo wach mbele ka mineno kama koro gidwa klinge gidhi ni to public participation ni obedo mana initiated podi mana through joma represented by the people ni ema koro duoke ne ji ni to miyo opinion une ochal nade ben exactly gima watimo ni be gima no dwaro ni mondo watimre nade watim to e public participation gino be gibiro gi wacho nangowa ji oyie gi gima jogi timo koro emo warito ng'iyo mbele kae ni to gin gima giywayo ni jogi ok oyie gi gima jogi timo ni to gin giyude kanye to ne gidwa notime nade koro ok onyalo wacho ni ji 7 million noyiere to kae koro ji matin manie parliament dwa gole joma nie parliament bi pod mana exercise the will mag ji 7 million ka. To king'iyo chik nikech bende in okil wantiere gi rem moro matin kanyo king'iyo namba 150 kipengele mar 2 wacho ni inyalo gol jalup jatend piny Kenya kantiere paro moromo ni ntiere kako ketho chik. Oko wacho ni nyaka iket 1 2 3 wacho ni kantiere paro moromo reason to believe gi dongere. Mane kama chik kethore nikech ng'ata nyalo paro gimoro amora to wacho ni an kaka nene ma paro moromo gulo ng'ani. Ing'iyo Trevor king'iyo article 150 omito grounds monego bed ni jalup ker inyalo gole e kom. Mokwongo en through physical and mental incapacity. Ok onyal tiyo otuo, wiyo biro marach, ok onyal timo tije midwaro kotim kaka jalup ker. To mar ariyo en through gima gikelo ni impeachment. To impeachment migiyo ni chaki keto ground ma adiwa adek, yore adek minyalo kelo go impeachment. Mokwongo eron kaka iwacho no ni wat paro ni oketho chik mar chik katiba or chik mar national law ma wan godo ka kako paro or mar ariyo en gross misconduct otimo tim moro malich ahinya moneno ni ok tim onego bed ni ng'ama nie kom no timo ineno or mar ariyo wa suspect ni either otimo tim moro man tim mar criminal either in the national laws or international laws. To koro matieni mano kore kama odhi kele threshold mar evidence cha. Kama kore wacho ni uparo ni gimotimo ni en tim marach, matimo ketho chik. To tim moketho chik ni ere evidence mukelo no ketho chik. Oketho chik kaluwore nango. Within article 10 magolo principles and values of the public officers. Otimo nango, but they against them. To ko they against them, ere kama oketho to ere evidence. Kidwa wacho ni ng'ani mokwongo for instance kaka negi wacho ni ng'ani obedo involved weche mag corruption or weche matimo to corruption gitimo gi nango ere kama akwaye gigi within what period of time notimo declaration kano bedo kano iyiere bedo jalup ker to within this period wang'eyo salary ne pesa ne mimiye every month to yen gigi oyude mano koro evidence migolo cha to wang'eyo ni adieri ng'ani ka wang'iye kisheria gi gik mugelo mbele kaka evidence ni oseketho chik. Oketho chik mar katiba, kendo ketho chik mar chikete ma wan godo kanyo, ma wan godo national laws. To king'iye kako okil